Tim Kenya mabiro yuore tielo mar 7 mag tuke rawera mag Commonwealth e piny mar Trinidad and Tobago biro wuok pacho ka endi otieno ma kawuono motelo ne chakruok mag tukego chieng' tich abich. Tim mar jogo mag abal, rugby, jotugo 7 kon gi koni, jotugo mariembo ndigni ema biro wuok pacho ka endi kawuono. Jotugo Abigail Chebet gi Sharon Jepkosgei mabiro tugo tuke mag volleyball e dho nam moyier kowuok e skund nyiri mar Caboson Girls High School kama biro bedo gi mokwongo e pinje maoko. Gin kod kedo gi ruok makare magisetimo kaachiel gi tuke mag sikunde sekondar mabiro miyo gi duoko makare. Kocha mar timno Patrick Owino bende ni kod geno. The North Youth Camp has encouraged me since wamenichoose. I think hii ni mara ya 4. I started 2019 tukiwa Lukenya na wameendelea kunichoose na nipea morale, at least unaonekana na improve. The fitness level was okay because they were already in active volleyball, though they were playing indoor volleyball in school. So what I embarked on at the Kilifi beach was the tactical aspect of beach volleyball.